wang gidhi nyaka e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya kuma kinde mathoth iwacho ni kaluwore kod kit kaka nosethicho oko Rigathi Gachagua to koro mbi mare masawa mar Kenya noserumo. Be diparo ni siro ma osetimo mano kotudore koda wechego mago mag dongruok nyalo konyo mar mondo mi sirikal mar broad based olo kendo e yiero mar higa mar 2027 Nduku? Aparo ni pod nitie gik manyaka walos malong'o oting'e ni adiera to ber ni nitie gik mane Kenya Kwanza odisconnect go from the KCB here. Gimo kaka somo nosebedo achieve no from laza chielo par ariyo. And kan idhi colleges Uhuru notemo bochuogo mede ae noduogo bedo managed even at CDF level. Ae county bende odio gi bursaries. Maduong' maloso kamoro en somo to bokobedo maber ahinya. Osuptal pod nitie ng'ikruok. To ma emomiyo idwaro ni gimwatimo kaka ODM onego wane ni okay, ODM ni wadonjo e sirikal wakonyo jopiny nang'o e gik ma basic ma sirikal onego yudi. Kae to pod nitie problem days and we have to make effort mondo wawuogo president oduogo rang no okay. Nikech nitie poor auditing in this country. Ing'eni jo is problem wan go e Kenya kae. We keep on talking, no, jomoko kwalo certificate, wacho ni PhD, okirango, oonge go. Kenya kae ma ng'ato daktari to kata clinical officer ma pok obedo, kata na nurse, uchiedho ji ma ene mo prescribe gi yath osiptal. Idi public hospital. Ng'ech no auditing mar osebedo very poor. Kenya kae ema ng'ato hold an office. To kako guro obol chopo kanyo, onge. En gi certificate ma kirango to yud bedo. Koro gimonego wakwong watim kaka ODM past en ni ere kaka wadhi achieve free education. President bende nomede mochopo e university gi Tibet. Ere kaka warole out a base intake mabiro mondo jopiny ochak neno adier ni bedo ODM e broad base is meaningful to support. Number 2, en wach osiptal. Yath ma ikelo madhi KEMSA. Why is it ni kochopo kama jatuo dhi osiptal ok onyal yudo yath? Tisiemo ni chemistry ma yath nitie. Chemistry no kapara. Magi gik ma koro onego bed ni ODM opon wadhi winjre gi president. Wakwong wanyisre kapok watimo gik miwacho mang'eny wadwaro basic manyalo konyo jopiny. Ae gik ma iluongo ni taxes. Nikech wabed nitie gima nwadhi konyo go in this state. Taxes moko nitie mar not warranted. Ma bende ng'eny ji ok donjo ne sirikande ni. Ng'eny ji chamo kor yo kae. Ama sindo keto jomariek obed piny to mar gigi obed kamoro achiel. Mondo jopiny ochak nwang'o yweyo kapok sa koro oromo. Wach mar infrastructure duol kae gima Oscar wuoyo. Ini dwaro duol kae. To kata cash flow mipidho churu to onge. Ndara ne dwaro ng'ano obi achul. Ibiro chul gi tax ma jopiny. Koso los ni mondo iteri mtoke deri ambiyo. Un kaka leaders ma dwaro mondo piny odongi. Go back to your state county and convince people that there is something meaningful manyalo come out of here. Un weyo assembly jero jok moko ma ko wachi ni jindu mur mana to how high wadwa dhi Mombasa gidu gidwa dhi Uganda gidu gima gidhi ma Uganda to onge. Koro nwang'o account exists account ni infrastructure to gima gitimo gi infrastructure. Idhi Homa Bay assembly should discuss the strength mar wakaka Homa Bay. Kisumu ni county is looking agricultural production mang'eny. Wan gi niang', wan gi everything. Okay, radio madete. These are the questions we should interrogate ourselves. Kako ganda na dunduwo to benefit on chance na ODM as a country of Miwa. Ufuru kuwango de Mombasa. Uluwango ni Mombasa to problem here nana. Corruption managi loso cha. Bindi onyalo nuwango chance bodo ngi national.
Porque na o Aya, Mosainya to mduku wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kodi. Kata kamano dago mar mondo mi kapok abiro iri Oscar. Wasoma ne Jiwo kanyo di Masai, Mombasa bedin. Nduku make mana matin kanyo mondi mondo walos tudruok kodi matin. Network ne theko matin kanyo, make mana mos matin mar mondo mi wasoma ne moko kuom ote manyakor mogi ajwang chwalo nwa kokalo yor waduto te mag tudruok. Ote makamago wasomo gi achiel kachiel mondo winjane ni to